onyiso morgi kaluwore gi chenro mar chieko gedo mar chich rech manyasani e dho wath ma Koginga ma igero gi sirikal e nengo mar $350 kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Beach lero. Chiro no jatend piny Kenya William Ruto biro yawo ayanga e kinde modhi limo kaunti no e nyasi mar Madaraka Day. Joan rech e boma ma Homa Bay osebedo ka uso e lwasi marach mokalo ma bende keto ngimagi kaachiel kod jogo ma giuso negi kama rach kaluwore gi chido mar chich rech ma gisebedo ka giuse. Chiro ni bende osebedo kama johand omena mathoth moe omena ma giuso kata odoko ni chal mare ok ber kod ngima oganda. Kata kamano joand rech go koro nyalo buonjo kaluwore gi chenro mar tieko gedo mar chich rech manyasani e dho wath ma Koginga e boma ma Homa Bay mane ochaki gi jatend piny Kenya William Ruto, kendo koro biro yawe ayanga juma manyien mondo koro ti kode e limbe mare ma otimo e kaunti ni e nyasi mar Madaraka Day ma higani. We are 95% complete. The whole project is holding around 5,000 traders, and most of it are the fishmongers and Mama Samaki, just as promised by our Excellency the President. And we are happy that we are going to have the stand for the Mama Samaki, mahali watakuwa wanauzia. Pia kuna sehemu za kuoshea, kuna sehemu pia ya kukulia hii samaki. Samaki tunakuja kuipikia hapa. Halafu zaidi ya yote, wavuvi wote, chumba chao kiko hapa. Tunaona kweli samaki ikitoka hapa baharini inaletwa hapa, inaoshwa, kisha ikishaoshwa inawekwa tena kwa barafu. Tuko na cold rooms. Joan rech go ma osebedo ka tiyo e lwasi marach orwako mokalo chenro mar gedo mar chiro mar rech manyasani ma jatend piny Kenya William Ruto timo e dho wath ma Koginga mane ikoni biro konyo e bero ngimagi. Wagone erokamano kech ogolowa e chieng', ogolowa e chuodho, wadhi uso kama oger maber ma mon koro koth ok go, mon dhi bedo kama ber. Jong'iewo mabiro ng'iewo be wadhi ng'iewo e high price nekech koro wan gi deep freezers, wan gi kuonde mwakane rech. Giwacho ni gisebedo ka giuse lwasi marach kendo giyudo lal maduong' nikech onge ma kuonde go eko ma ginyalo kane rech kik kethre ka chiro mar rech manyasani no biro bedo kod kuonde ma johala nyalo kane rech gi kik kethre kendo johala moingo 5,000 biro yudo thuolo e chiro no. Koro kata ka rais obiro wadwa ni mondo gavana owuonwa kode mondo medwa pesa mwamedo yarogo ohandwa ka giriworenwa gi telo mar Gladys Wanga. Koro sani wamor gi chiro moterwa Koginga. Wamor nikech kaluwore gi chiro moterwa no wayudo ka konyruok maduong' kowuok Koginga. Wan gi kar kano rech maber ma rewa ok bi kethore, rewa biro ritore kendo arita kweve gavana oketonwa maber. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Sirikal ochako chenro mar gero ohinga kata dikes maborne romo kilomita 50 mar geng'o oula mathoro muomore e kinde ma oro nyando opo.